Paw tuke ni japuonj maduong' mar skund sekondar ma Highway magine joloch mar adhula mag skunde Nairobi Irungu Ndwati okwedo mokalo kang' ma skunde moko osebedo katiyogo gi jopuonjre ma hikgi ni malo e tuke mag sikunde. Ndwati wacho ni timo kamano ok bi konyo nyithindogo e kinde mabiro. Kochiwo ranyisi mar tuke mag Euro kama rawera ma jahigni 16 notugo morieny mokalo. Ndwati wacho ni gin kaka Highway gigeto mar bero kendo nyayo talanta mag rowere maraga kolero ni gibiro medo siro tuke makamago mar neno ne jopuonjre oyudo konyruok kokalo e adhula. Ndwati okwayo telo mag skunde ni mondo omi rowere thuolo mowinjore kodgi ma ok ni gikelo jotugo ma hikgi ni malo. Age cheating is disheartening because we have these games for the youngsters at their age. When you look at the recent Euro competition, we had a young man who is 16 years old, who is playing in the Euros and winning and going on to make a lot of money. Yet we have people bringing 25-year-olds to come and compete against these youngsters. And that is very, very disheartening. I do not know. I will not understand what motivates people to bring older people to come and play. Because even if you win this championship and get a trophy, it doesn't really help me as a principal. It doesn't help the people who are going to be playing because they're already past the age of playing. Tim mar Kenya manie tuke mag Olimpik e boma Paris okwa mondo oket mijing'o e tuke gi madhi nyime gi sani.